kendo bura bro logi kaka dwarore. Ingeni jogi ofwenyo niya. Ujuduto ung'eyo chike. Is court of public opinion is the best approach ne sirikal kagidwa neno ni bere ne utiyo kanyakla mondo piny Kenya dongre. Nikech aparo ni ting' maduong' ma sirikal nigo en mar ni dongruok ochopo ne japiny. Kendo piny wuok kama entie sani kadhi malo. Subjecting judicial service or the judiciary a court mar public opinion, a court mar japiny. Yo ma sirikal nyalo tiyogo. Ingeni siasa omulo ni nosewuoyo. Our political scientists. Weche mag law gi weche mag siasa. Okay. Siasa jopiny noyiero Ruto kaka president. Yes. To kantie shida, nitie joma finyo Ruto e court. Ruto nyaka nyis jopiny. Koro mbele kucho kopo ni gino yuare ma koto odhi odiro wach ot no oko gi moko go. Jopiny already oseng'eyo ni Ruto na nigi plan maber mar timo project. Lakini joma otamore en court, joma corrupt ka. Iseduoko. Weke. Ne. Yes. Adwa duoki wachno. But adwa ni omulo ni kobiro iratil. Mini iratil iwinje Kenya msima kata internationally. Duok penjo. Ade duoko. Ino kinbati. Ade duoko. Yes, weke duoki. Adwa ni omulo ong'enia. Yes. Odhi ong'e contract mar jogedo udi. Kakigere. Apa ni podokia. I'm not a contract. Koro digi mondo gimangisi no. En mar ariyo. Ingeni jogi negidhi maginyiewo parliament. Ngeni parliament igo kura. Koro gidhi ginyiewo ng'ani. Gitemo nyiewo judiciary otamogi. Ingeni judiciary is a very complicated system. Ma inya nyiewo jaja dek, but jaja chielo kebe nyiewo. To case jaja chiel kose make decision. Yes. Orumo. Katarik. Okay. Koro unless ya kanyo, idhi e court of appeal. Yes. Ineno. Mane magima inyo jogi. Okay. Nikech okay. Gino ema inyo jogi. Nine ginyiewo MPs, inyiewo gi pesa moko matindo, gitemo nyiewo judiciary otamogi. Okay. Gikia niya. Siasa ni nyaka gisome chakre chieng' ka Moi ne president. Nyaki understand niya judiciary osekonyo jopiny. Judiciary ni emanyocha William Ruto odhi mowuondo jomoko kanyo kidero gini akia ni ng'agi ni outa gini ni gibedo CS. Omiyo gi ji ariyo. Gidhi otangaza ji 50. Judiciary otamre. Sani uwinjo ko mulo oseng'ise ni dhi wache TV niya ni doho emotamre development oktimre. Doho pok otamre development kitimre. Gigeda udi. Gitim kamano kaka negi promise jopiny. Gima gitim kigingad msachi, kigingad mara, kigingad maro mulo. Gitia gi pesa magi kyoko magi mayo wa petroli cha. Mane ma serikal wacho, mane ma doho wacho. Gigimawa. Ni ineno nyoge. Ni koro president ongiso jopiny niya ni pesa mane idwo ngado msachi cha. Ni pesa mane idwo ngado gini mulo sani nigi contract. Osechaka ngade. Ere serikal igade. Okay. Ni pesa cha ema development. Jogi chamo ka petrol, gichamo usuru. Pay as you want, gichamo usuru. Kinyo mkati, gichamo usuru. Okay. Ki kalendara, usuru. Yani kila kitu usuru. Koro usuru no. Koto wachoni gera ute budu agerogi. Kikungadi ji msara. We mundo jini koto tamre development. Poko mulo kata tu wacho ni sara